Oyaure nyakora moge juang. Oyaure kamoro moro ma itie kendo kido achiel kachiel sani sa 12 mar okinyi ka wakelo ni chenro ni mihero mara RUU PINY kochako sani nyaka saa 5 mar onyango machiegni nyinga Cleophas Oluoch. Oyaure nyakora moge juang kamoro moro ma intiere ageno ni chiwo maber kendo erokamano ahinya kuom tudri kodwa gi lakseche gi ma wachako chenro marwa mar RUU PINY nyakango mol kanyo saa 5 mar onyango. Nyinga Joyce Oduor. Nyakora moge juang kamoro moro ma intiere bed ni intiere pacho kaindi kata intiere e pinje maoko mabende gi dho wagunda ong'ere kaka diaspora machiegni e chenro mar RUU PINY chenro machakre sani nyaka saa 5 mar onyango. Nyinga Sharon Ong'ao. Sharon Joyce. Uchio na. Uchio maber. Amba achio maber. Uchio maber. Achio maber. Uchio maber. Joyce uchio na. Amba achio maber. Iwacho pinje maoko ma wacho Catalonia. Catalonia. Ilongo ni Catalonia. God mano ma Barcelona. Mano ma Cairo. Gima Kisumu, Europe. Jogi teo chiwo yo makare kendo yudo yo makare. Amba achio maber. Achio maber. Ngeni kawuono aneno ka wan wayudo theme. Akeni bang' ma wadwa dhi kanye gi blue ni. Ngeni magi different shades of blue. En chieng' tich abich teno chieng' swag lao. Ji timo gik mopogore opogore to bang' mano wachope kanisa to wakwayo mondo Nyasaye mane polo malo ong'wonwa maricho duto matimo chieng' odera, chieng' tich abich, chieng' ngeso, chieng' Jumapil. Nyasaye ng'ama ng'wono. Idhi kwa ng'wono. Kamano. Mana kamano nyakora moge juang machiegni chenro marwa mar okinyi makawuono. Kokinyi makawuono waikonu weche mathoth mabende wadwa twake kang wachako kod weche manyien mang' mi kanyo kod Cleophas Oluoch kama bang'e Sharon Ong'ao biro kod nonro mar gazet kaito biro donjo e twaka mokwongo e chenro mar RUU PINY okinyi makawuono. Akalore ni kawuono en chieng' swag lao Cleophas gi Sharon. Twak mabende wadwa bedo godo twaka mokwongo. Ageno ne en twagno manyalo kelo ne jopinya en lokruok e yor dongruok. Kamano. Kata kamano nyakora moge juang kete mane Ramogi TV kae nikech kango chopo kanyo saa 1 abiro bedo kod daktari kama bende wabiro bedo kod twaka e wi midhiero mag madho kata midhiero makong'o kelo ji kalure ni kawuono en chieng' tich abich jomoko ikore mar dhi kuonde mopogore opogore mar mondo mi gimethi jomoko bende miela to gimethi kata kamano e kinde ma bende dhi oko kacha mar madho gino maponono chunyi gombo ber kimadhe king'eyo ni kata bedo na madhe onyalo kelo na ber kata rach e yo machalo mora mora. Yo wacho ni madh tiwe wani. Yo wacho ni kimethi tirie. Nyaka tie. Yara chiel monde. Kiteka chiel tudong kanyo to wangi gi ngimani gi bedo gi ngima makare en gimoro maduong' ma nyaka wagone Nyasero kama ni kinde duto kata kwa timo mago mag math imadho tiwe mana wangi odiochieng' makawuono kotenore kod mano bende ang' wabedo kanyo gi ng'ejo thumbewa ka oner mana ngolo mwada bedo ka to miel da bedo kange ni Joyce kango tieko twakno kendo ka kelo no ng'ejo thumbewa. Ena wacho ni wawuoyo matin iwuoyo ka puoyo to golo kaliet kamano kalure ni kawuono en chieng' swag lao weche tero mana mos kata ka en miel kacha in bende kango chopo kanyo saa 2 to ka intiere kod mesa intiere kod kombe iketo bathe tiweyo pap mar miel mana kako dhi keto gi bathe to koro wamoke mokare saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi kato bang' mana wabedo gi chal mar fwambo. Chal mar fwambo bende nyakora moge juang par ni kamoro mora mintiere poni intiere gwenge magwa makaluo bure Nairobi Mombasa kono chopo saa 3 mar okinyi abro kelo ni chal mar fwambo mar mondo mi ibed gi ng'eyo gima timore e aluora mari bang' chal mar fwambo wantiere gi mbaka oromo Cleophas mbaka oromo odiochieng' makawuono temo. Odiochieng' makawuono wagoyo mbaka kendo wadhi go tero bine kaunti ma Kisumu. Igero Kisumu koso imuko Kisumu. Jodak pachuen mane. Wach masani ochopo nitiere sikunde mantiere chuny boma ma Kisumu makoro kinde ochopo makoro nyaka dargi e chenro mar bero bomano ma Kisumu michwalo kod sirkal kata 10 county ma Kisumu idaro kitero gwenge ma Kibos pachien mane jafo mara Millicent Adhiambo dhigo tache county ma Kisumu manye ka intiere CBD kanyo ka intiere chuny boma ma Kisumu manye kende miwa pachi imuko Kisumu koso igero Kisumu koso imuke mondo gere miwa mana pachi kotero gi mana ang' bedo gi jolonyo studio bende kochako kanyo saa 3 dakika 15 nyaka saa 5 mar onyango ka watwa kodi achiel kachiel mondo imed mana ng'eyo gigo matimore aluora mari kotenore kod mago duto warwaki ni machiegni chenro ni mar RUU PINY kochako sani saa 12 nyaka saa 5 mar onyango ibed kodwa
ka wagoyo mana mbaka. Gigi duto wamedo mana puonjore kanyakla. Wantiere achiel kachiel e Facebook moro mar Ramogi TV, ka bende yudo wakacha bende Twitter @Ramogi TV KE, Instagram Ramogi TV Kenya. An be tudi koda @Cleophas ka SMS line marwa en 3-6-000. Nyakora Ramogi Juang ichako oronwa ote mari mana sani sa 12 mar okinyi kinyisowa ni nenowa ka intiere gwenge mane to kotudore kod twak mokwongo mar RUU PINY ka achiel kod mar ariyo mar mbako romo. Inyisowa pachi mabendo biro bedo kod thuolo mar somo achiel kachiel ka wadhi mbele kod chenro machalo kama. Ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ma Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Mana kama Nyakora Ramogi Juang mago duto tema bende jowetewa oselero. Abi tudri koda achiel kachiel yuda @Sharon Ongao. Kokamano machiegni nikech ma en RUU PINY. Okwongo wayuda thund weche okinyi ma kawuono. Siasa haitakuwa mambo ya viongozi na vyeo na mamlaka. Wewe usiwe na wasiwasi. Simama imara. Usiwe na baridi ati sijui nini utashindwa. Ukienda kwa vita na wewe huku na hali ya wasiwasi utashindwa. I would just like to appeal that this perennial water coming from Pogore, flowing through the Sagama Valley towards this lowland area, should be channeled direct to Lake Victoria. Machiegni Nyakora Ramogi Juang e weche manyien okinyi ma kawuono e chenro ni mar RUU PINY. Nyinga Cleophas Oluoch. Wachako gi weche go mag uchumi. Kendo kwa wayudo kanyo ni uchumi mar Kenya odongore kod atamalo 7.5 higa mar 2021 bang' bedo kod ng'ikruok mane omiyo dongruok mar uchumi olwar nyaka piny mar atamalo 0 higa mar 2020. Jatend migawo mar omenda Ukur Yatani wacho ni dongruok makamano biro bang' bedo kod fuong'ruok e yuto mag oganda mane oroch kod muoch mar midhusi mar corona. Mana kaka Edwin Okoth leronwa, migawo mar pur ne otimo marach kendo koro luoro nitiere ni koth matin kod medruok mar nengo mag modhi mag nyamburko nyalo mana kelo redruok mar ngima higani kata bedo ni uchumi odongo kamano. Nonro mane ogol kod duol mochung' ni golo kwan e lo piny owacho KNBS yango ni uchumi ne odongo kod atamalo 7.5 bang' bedo kod lwar maonge dongruok kata matin e higa mar 2020. Jatend migawo mar omenda Ukur Yatani wacho ni chenro mane piny owacho keto mar chiero uchumi mane korona orocho koro nenore ni osechako nyayo lemo. Overall, the country's economic performance for the year 2021 expanded by 7.5% compared to a decline of 0.3% in 2020. I am not sure whether my team, PS Muya is here and Kadanje. I think the last time we recorded a growth of 7.5% must have been very many years ago, if it actually happened. So we must really congratulate ourselves as a country. Moving from 0.3% negative to the current 7.5, we deserve a pat on the back. Nonro no yango ni migepe duto ne obedo kod dongruok bang' ng'ikruok mane okel kod muoch midhusi mar corona, mak mana migawo mar pur ma pod dongruok mare ni piny mar atamalo 1. Dongruok mar uchumi no koro en medruok maduong' mogik chakore higa mar 2010 mane uchumi ne odongore kod atamalo 8.4. Yatani koro wacho ni mondo piny obed kod chiemo moromo, chenro nyaka keti mondo tim pur ma ok rit koth kende. When rain fails, then agriculture fails. That is a warning sign to the country. It is high time that we move from rain-fed agriculture to irrigation. Maybe in the report you will see sectors that depended on irrigation did very well, like the cut flours, the rice recorded positive growth in 2021, while maize, wheat, and other coffee, tea that depended on rain-fed agriculture did poorly. Because of the climate change, we are not very sure when it's going to rain
how much is going to rain, and in what form. We must reduce vulnerability in as far as dependence on on rainfall alone. Luoro mantiere igani en ni medruok mar nengo mag chiemo, modhi mag nyamburko, to kod teko mar siling mar Kenya ma osebet ka dok chien, gin gik manyalo thiro dongruok mar uchumi kendo medo pek par ngima ma osebet ka idho. The country's macroeconomic environment is expected to remain stable despite the likelihood of a rise in inflation, weakening of the Kenya shilling against its major trading currencies, and a significant rise in the energy prices. So we are very hopeful. Then during the first quarter of 2022, inflation rate eased, but it is likely now to rise in the second and third quarters of the year on account of the rising energy prices, as well as increase in prices of other commodities, including that of food. Geno koro en mana ni koth mayudore kidam higani nyalo nyayo chiemo matin, kendo yiero mabiro timore bende ok biro cho dongruok mar uchumi mano neno higa mokalo no. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano ahinya Edwin Okoth. Kamachielo bende oyudo kanyo ni jatend ODM Raila Odinga medo keto maino mare gwenge mag Mount Kenya ka en gi geno mar yako ombulu modhuro. Odiochieng' manyoro Odinga ne ogoyo kambi Nyandarua kod Nakuru ka otwak gi jopiny. Eric Owenga lero wach machalo kama. Migosi Odinga medo keto mahino mare e gwenge Mount Kenya ka en kod geno mar yudo ombulu modhuro. Kawuono Odinga no ogo kambi Nyandarua gi Nakuru ka otwak gi jopiny. Kata kamano ne en kod ote ne jochung' duto e bwo Azimio. Tutaacha kama tuko na candidate 3-4 wafanye campaign mwezi 1.5 mpaka June, mwezi wa June. Alafu tutafanya opinion poll. Tuone nani yuko juu zaidi. Yule ambaye ako na juu zaidi tunaambia yule mwingine wewe sasa pumzika, ili tusigawanye kura alafu ile adui wetu aingie ndani. Odinga manado dogo jochung' magingegi nolero ni okoikore mar wito kombe e yiero mabiro. Sasa ambayo tunakwenda kupiga kura, tunataka katika kila constituency iko mtu moja. Maana hakuna haja yako wewe kwenda uchukue upate kura 5, kura 10, alafu mtu yote kwa ashinde na kura 2. Bang'e no yudo thuolo mar twak gi jopiny Naivasha kendo nosayo mokalo jalup jatend piny William Ruto kuom bedo ka seyo piny owacho ma otiyone. Mimi sitaki wale wengine ambao wanalaumu Uhuru. Unajua hawa yako ndani ya serikali, anapata mshahara kwa serikali, upande mwingine yeye analaumu hiyo serikali. Kama utaki kuwa ndani ya serikali, si utoke. Ile uchumi kubwa sana ambayo inasaidia watu wetu ni utalii na maua. Na serikali yako itakapoingia mwezi wa 8, tunaomba mambo ya tourism iweze kuangaliwa ili tuweze kupata biashara zaidi kwa watu wetu wote. Tarehe 9 mwezi wa 8 tunataka kura zote zipewe Raila. Mama ambao mko single, yule mtu asitashughulikia maneno yenu ni Raila Amolo. Watu wa Naivasha, tafadhali musiwachwe na serikali ya baba. Tarehe 9 ni serikali ya nani? Serikali ya nani? Watu wa Nyandarua tumetoka huko, wote wamesema ni baba the 5th. Nyandarua tumempatia yote, kwa hivyo hapa Nakuru mumpatia yote, ndio kazi iendelee. Kalony mar kedo mibadhi bende ne okodong' chien kinde no. Jamaa anabweka ati yeye ni shujaa. Shujaa aina gani? Wewe unaiba mali ya serikali, unaishi ndani ya hiyo serikali, Huyu ni kama ile paka au umbo ambaye anazaa watoto wengine anakula. Migosi Odinga koro wacho noso keto kenge mana ni ombulu duto ma okenge Mount Kenya bro donjo kapu mare ma kokiero kata matin. Odiochieng' ma kawuono Odinga nolimo kaunti ma Nyandarua gi Nakuru. Eric Owenga, Ramogi TV, Nakuru County.
Erokamano Eric Owenga kama chalo nyaka gwenge go Magusi. Kama koro erokanyo jotelo maga kweth jotelo mar riwruok Kenya Kwanza odhi nyime odiochieng' manyoro kod campaign magi e gwenge Magusi. Jatend UDA William Ruto kod jodito mamoko mane otene omedo jiwo oganda mane gilimo e kaunti ma Nyamira mondo odew giko chopo yiero mabiro. Chris Owino nigi ler mar wachno. E odiochieng' margi mar ariyo e gwenge mag oganda jo Abagusi, jotelo mag Kenya Kwanza olero ni gidhi loko siasa ma pacho kae mondo bed siasa mar bero ngima jopiny to ok mar konyo josiasa yudo lemo mag telo. Kagiloso kod jolony, johala kod jopur mawuok e kaunti ma Nyamira e paw tuke ma Nyamaiya, jalup jatend piny William Ruto osingo ni telo mar Kenya Kwanza dhi keto mahinoge duto e chiero uchumi, ting'o malo johala matindo kaachiel gi jopur e pacho kae mangima. Siasa haitakuwa mambo ya viongozi na vyeo na mamlaka. Siasa itakuwa mambo ya wananchi na uchumi wao. Vile tutaweka pesa katika mifuko ya wananchi wa taifa letu la Kenya. This new economic discussion in our republic is about ordinary people. It is about their economic status, and it is about how we can empower every citizen and make every hustle count. Serikali inayokuja itakuwa focused kuinua mwananchi wa chini, kwa sababu tunajua ya kwamba kazi ni kazi, lazima iheshimike. Nawaomba ikifika tarehe 9 mwezi wa 8, tafadhali musiseme William Ruto amepita bila nyinyi kupiga kura kwa William Ruto. Jotelo go oyango ni gidhi kelo lokruok madwarore e sectors mag pur, thieth kaachiel gi mano mar ohala kod thieth kaka yo mar konyo jopiny. Lazima tujenge masoko ili kila biashara iheshimike, na hata county government wakati wanaenda kuchukua ushuru, huwezi kuchukua ushuru kwa mtu ambaye anauzia mali yake barabarani. Wewe umemfanyia nini ndio umuulize ushuru? Kwanza tujenge soko, tuwawekee stima, tuwawekee choo pale, tuwawekee maji. Ndio saa ile tunachukua ushuru, kuna kazi tumewafanyia wale wanatulipia ushuru. Jatend duond bura mar ANC Musalia Mudavadi to chich ni dibede ni chung mar ji mathoth maonge duond bura e lemo mar jatend piny ichano tigo e pogo ombulu. Some of these independent candidates are also projects ya kugawanya kura ya urais. Look like madness with so many independent candidates, but there may be method in it. It may look like madness, but maybe there is method in it. Kwa sababu hawa watu wote wakija waanze kufuruga na waanze kuharibu kura, it is possible hapo ndio watu wanataka wapenye kuiba kura za UDA, kuiba kura za Kenya Kwanza, kuiba kura za William Samoei Ruto. Mudavadi bende odhi nyime kod sundo jatend piny Uhuru Kenyatta mondo thegore kod weche mag yiero maduong' ma higani ka owacho ni en picha marach ne piny Kenya. Rais, umekuwa na mkate mzima. Tena unarudi unaambia jamaa wa Azimio tushikane, mimi nataka mkate nusu. What is happening in this country? Ruto kod Lange koro ochome kaunti ma Busia chieng' tich abich. Kweth mar Kenya Kwanza otieko limbe margi mandalariyo e counties mag Nyamira kod Kisii kama gisingo mar bero ngima oganda poni giyudo loch e yiero maduong' ma higani. Chris Owino, Ramogi TV, Nyamaiya, Nyamira County. Erokamano nya Chris Owino, wawuok kanyo kendo duogo bure Nairobi kae ka wadhi mbele kod weche manyien. Koro kar kanyo wayudo ni jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka koro kwayo ni lalruok mag jodito adek obedie kinde gi jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta kod jafuadh bendera mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance mondo theg wach mar manyo jalup Raila Odinga. Kalonzo bende okwedo kweth mar Kenya Kwanza matemo lombe mondo mi obed tenge gi Azimio. Kaka George Bachilero, Kalonzo wacho ni en owuon ochung' motegno e riwruogno. Kakoro duond buche mag siasa medo jiwo mbii magi kod mag jochung' magi.
Jatend Wiper Kalonzo Musyoka ne ochako kampen mar ndalo 2 kowuok e gwenge mag Ukambani, limbe mabiro dhi nyaka Taita Taveta kapok gigo birek e kaunti ma Mombasa. Mlolongo e kar chung' od bura ma Mavoko, siasa mar ni ng'ama owinjore obed jalup Raila Odinga ema nochuo chieng', ka Kalonzo kod moko kuom jotelo manotene kwedo wach mar chuogwa put mondo go kogno jalo moro mobedo jalup Odinga. Kalonzo amekuwa running mate wa Raila 2013 na 2017. Interview gani unaenda kufanyia? Interview gani? Siende. Nikafanyia interview? Hapana. Mimi nikasema kwa heshima sitaenda kwa interview. Hao wengine hawana numbers. Siasa ni nini? Si siasa ni numbers. Ni nani ako na namba? Kalonzo koro dwaro mondo chenro mar manyo jalup Raila Odinga otim kokalo e lalruok e kinde en owuon. Jatend piny Uhuru Kenyatta kod Raila Odinga ma ok aput ma yande osechuogi. A political process is a political process. And I say, our panelists wakidili na mambo yao, hakuna kitu ya kuzuia mimi, Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Tuketi chini, tuelewane kidogo, ama sivyo? Ama sivyo? Badala ya kufanyia Kalonzo interview, wacha tufanyiane sisi wenyewe ma interview. Kanenore ka gima duoko weche mane owachi gi kweth mar Kenya Kwanza e kinde iko mar nyara jakom mar UDA Johnson Muthama, Kalonzo okwero jotelo maonge riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya mondo we riasore ni gine maging'eyo ng'at ma owinjo bed jalup Raila Odinga e yiero maduong' mabiro. Sijui ati watu wa UDA ndio wanatetea Kalonzo. Sitaki UDA initetee, nataka kuangusha UDA. Jatend Wiper no bende owacho ni ber mondo mi thuolo duond buche mani kod mbiye gwenge mopogore opogore mar bedo gi jochung' kisiro gi lwedo gi jokanyo mamoko mag Azimio ma ok duond buche duto bedo kod jochung' mopogore opogore. We are being careful ndio tupate majority members katika Azimio la Umoja government. Bang' tieko limbe mag e gwenge mag Machakos, Emali, Kibwezi kod Mtito Andei kawuono, kwethno mar Wiper igeno ni kiny ne tim kampen mar e gwenge mag Taita Taveta kapok giridore gwenge ma Mombasa ka dho Nam Chumbi. George Bati, Ramogi TV. George Bati kama chelo bende wadhi kanyo wayudo ni nonro mar kaka omenda ma imiyo kuonde chung' od bura ma pacho katiyo oyango ni sikunde kod kuonde tiegruok mamoko gine moko kuom kuonde ma omenda go itiyo go marach. Janon buge omenda mag piny owacho Nancy Gadhungu koro wacho ni moko kuom kuonde od buche ma pacho kae ok nyal nyiso kaka omenda maromo $400,000 ne ok otiyo e yo makare. Mano ka bende inyalo wach ni moko ne otigo gi ji giwegi. Edwin Okoth leronwa mathoth kowuok kuom kuonde od bura ma ichichgo ni gin moko manotiyo gi CDF e yo marach. Higa mokalo piny owacho mamalo ne ochwalo omenda maromo $41.7 ne kuonde od bura ma pacho ka mondo ti godo e timo dongruok. Omenda ma ong'ere kaka Constituency Development Fund kata CDF. Omenda no koro wachore ni ok ti maber kendo thoro lal kokalo e sikunde. E kar od bura mar Arieda, janon buge wacho ni $6 milion manomi kar tiegruok mar KMTC bade mar Arieda ne ok ogol ler mare kaka omenda no ne owuok. $41 manomi sikunde kod kuonde mamoko mag tiegruok bende ni kod toho, kama janon buge ne ok oyudo kaka jopuonjre mane miyo omenda mag tiegruok ne oyangi ka bende $5 milion ne ochul jok moko nono ma opogore kod sikunde go. $10 milion moro bende ne omi kar tiegruok mar Kisumu Polytechnic bade mar Arieda mondo tim godo gedo, kama nonro ne ok oyango kaka ne okaw jogedo, kama bende nonro no yango ni $2 milion manomi mbalariany mar Ramogi Oginga Odinga bade magok mondo ged godo chiel ne oyud ka oket weyni 2 kende mag ong'enge. Janon buge bende wacho ni Suba South, kama omenda maromo $52 milion ne ochwale sikunde mag sekondar, nyiepo mane CDF onyiew ne sikul mar Godalo bas ne ok otim maber. Kar nyiewo bas man kod kombe 51 kaka ne ochan, CDF ne otiyo gi $4.1 milion e nyiewo bas man kod kombe 46 kende. Nonro manotim kar od bura mar Rongo bende yango ni $39 milion manotim godo gedo e sikul sekondar mar Rongo Mixed ne ok otiyo maber, kama gedo ne oyud ka ochung'
ka jogedo to ne osechulo omenda moingo tich magisetiyo. Tiyo kod CDF marach e sikunde bende ne ok oweyo kar od bura mar Dhiwa, kama sikunde 4 mag sekondar mar Alara, Nyamogo, Rarage kod Langi ne omi siling milion 2.8 mondo oger godo kilese, kama moko kuom kilese ne ok oger, jogedo ne ochulo omenda kapok otieko tich, to moko noger marach, kendo chako kethore kata kapok otiekgi. E kar od bura ma Kisumu West, nonro mar omenda mane ochiw ni chulo ne jopuonjre ma jonyuolgi ok nyal, ne omed siling 300,000 e wiye, ka ok ong'e kuma omenda no ne odhiye. Siling milion 42 mane kar od bura ma Kisumu Central ne oketo thenge mar chulo ne jopuonjre, be wachore ni ok notie ler, kama kaka ne oyier jogo ma ichudo negi ne ok ong'ere maber. Milion 6 mane omi sikul praimar mar Aria mondo ber godo kilese 6 be wachore ni notiyo marach, ka jagedo ne ok otieko kata tich. Ei Suba North, siling milion 1.5 wachore ni ne ochul ne jopuonjre e sikunde, kama janon buge mar omenda wacho ni ne ok ogol ranyisi moro amora ni omenda go ne ochul. Sikunde 7 mag sekondar bende ne omi milion 21, ma bende ne onge gima nyalo nyiso ni omenda ma kamano ne ochul, kama milion 15 moro bende wachore ni ne otiyo gero nderni madhi e sikunde 3, ka bende kaka ne oyier jogo magero ndernigo pod ok ong'ere. Tich marach mar CDF bende ne oneno e kar od bura ma Moroni, kama sikunde mag praimar ne omi siling milion 5 mondo oger godo kilese, to tich ne otiyore marach, kama sikunde kaka Southset, Moroni Township kod Cheptuyet wachore ni ne oger maricho kata ka jopuonjre osechako tiyo kodgi. E kar od bura ma Karachuonyo, siling milion 5.7 mane onego ger godo sikunde ne ok otiyo maber, kama sikul man Ndwara mane onego ger e kilese 2 ne ok oger, kendo jopuonjre pod somo e tie yien, kaluwore kod janon buge mar omenda mag piny owacho Nancy Gadhugu. Kar od bura ma Seme bende ne ogolo omenda mar chulo ne jopuonjre mag sekondar, kama yangore ni moingo siling 300,000 ne omide wi omenda no, kendo pok oyangore jok mano yudo omenda go. Kem bende notiyo kod CDF mar 751 e gero chope ma jopuonjre tiyogo e sikul praimar mar Barsauri Kochola kod Uyonga, mane gedo tim marach. Tiyo kod omenda mar CDF marach e sikunde praimar kaka Rabuor Taya, mane od bura mar Suna East bende ne oyang kod janon buge mag omenda, mane yudo ka jagedo weyo gero moko kuom kilesego, ka bende omenda mano nego chul to CDF osegolo te. Nonro no koro biro mane thuolo ma jood bura osebet ka kedo mondo omenda ma iketo thenge ne CDF omedi nyaka siling bilion 61 kowuok siling bilion 41 mane giyudo higa mokalo. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Wadhi nyaka e kaunti ma Homa Bay, kama koro yudo ni ng'welaro koma mar Umandrep e kaunti ma Homa Bay medo tedore ka sani duond bura mar UDA bende ochung'o Melinda Uma, ma en min mosenindo nyadendi Sharon Otieno, mane en japuonjre mbalariany mar Ongo mane onegi. Ripota mar Homa Bay Ali Abich miyowa ler e wi chal mar siasa no. Donjo mar Melinda Uma e ng'welaro kom Umandrep koro miyo kwan jochung' malaro kom no chopo 6. Melinda Uma, ma en min nyadendi mane onegi Sharon Otieno, osechako kampen mare gi otiko maduong' bura mar UDA kendo singo kelo lokruok koyudo thuolo mar telo. Naneno kendo asebedo ka neno shida ma jo Homa Bay ni godo, moloyo to leadership. Homa Bay ka emimiyowa impostered leaders, mateni leaders ma jopiny ok otimo ang'owa, ok oyiero. Omiyo achung' motegno mondo akwed wach mono in the highest order, ni wang'ni siasa ma wang'ni to gi telo ma wang'ni wadwaro telo makare Homa Bay County mondo mi waneuru dongruok e Homa Bay County ka. Geno mar Melinda en ni jopiny biro go ombulu ma ok odewo duond bura ma ng'ato ochungo, okone jopiny mondo orwak duond buche mamoko ma ok giumore duond bura achiel. I Melinda Uma Rangili, I must change politics ma Homa Bay. Nokelnwa gimiluongo ni multi-party, matene chama mang'eny. Chama mang'eny gi kare ka koro ok wadwa hero chama mang'eny gi Homa Bay County ka to konyruok wadwa bedo kanyo. Wang'ni nyaka meli gi tim ne cham muma. Omiyo in mokidwar no,
dhi cham nyanji. Kata odoko ni en kod lek mar bedo human rep jotiko mar UDA Melida ywak ewi chandruoge moko ma jochung' jotiko mar UDA osebedo kaneno kama oting'o ketho gigi mag timo kampen ka okoni ok nodog chien e ng'wech masani koro dhigo nyime. Ywak ma bende ogol gi Gabriel Omondi jachung' e kom mar MCA ward ma Homa Bay Town East Ward gi jotiko mar UDA. Jomoko pod ni chien ok gidwar embrace gimiluongo ni democracy, pod wacho ni party michunge marach. Adwa nyiso u Homa Bay ni party onge marach. Gigi nyaka wa embrace gi nikech Homa Bay County karwa ka. Iyudo ka most of the leaders moseyier iyiero gi ODM. Berto bero kwa tamore. To wang' ne hawa dwaro ni jopiny ok wadwar luth misiemo. To wadwaro telo miyiero. Kom mar human rep ma Homa Bay oywayo chung' auchiel koriwo koda Melida Uma owuon, Joyce Osogo ma ong'ere kaka Bensuda mar ODM, jachung' mar DAPK Mary Ojode, ka jochung' Molin Ngala, Elizabeth Ogweno gi Tabitha Nyandiek ochung' kendgi ma onge duond bura. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Erokamano ahinya mano Ali Abich kowuok e kaunti ma Homa Bay. Kama chielo du nyaka bura Nairobi kaka mayudo kanyo ni bad migao ma ochung' ne keyo yedhe e pacho kae mano KEMSA oleko ni gin gi chenro makende mar duoko winjruok mane olal e kindgi kod riwruok mar USAID mondo Kenya omed yudo konyruok mag yedhe. Kaka Judith Omondi lero, KEMSA bende ochiwo ripot e wi chal mar sekta mar keyo yedhe e pacho kae. Winjruok e kind bad migao makeyo yedhe kod gige thieth e pacho kae KEMSA kod riwruog kony mawuok e piny Amerka USAID ne obedo gi ng'ikruok e chak higa mokalo. Jodito mag KEMSA kata kamano sani yango ni gimedo tego winjruok makamano kendo mondo mi Kenya omed yudo konyruok korka yedhe makonyo oganda kaka mago mag gayo teko mag kute mag ayaki. So with USAID we are at a very advanced stage of getting them to come back fully to support the operations of KEMSA. So that's the difference between then and now. We are looking at come August, September we should be fully operational with USAID. Report mani bad migao no ochiwo giyango ni counties moko deko kapoko chudo kendo miyo yedhe bedo manok e osiptende. Recently, we even celebrated a few counties that are performing so well in ensuring that they pay up their debts. So the availability of commodities in the facilities is a function of KEMSA on one side and the county government on the other side. We appeal to them to make sure that they also pay us on time. E lwenj kedo kod midhusi mar coronavirus, bad migao no yango ni achiel kuom achiedh nade ma okwako gi sani en bedo ni moko kuom gige thieth mag COVID-19 koro kethore kama moko bende osebudho. Currently we are holding around 1.3 billion shillings worth of stocks. We are confirming, yes, there will be losses. That's a fact because there are some, because of time, they have shelf life. They are bound to expire. Judito mag KEMSA bende wuok mar kwedo lipode mayango ni kwan raboyunga sani no ke pacho kae. There was a wrong entry at the inventory management where the condoms which had been procured using US dollar currency, they were the order had been raised using Kenya shillings. We can confirm that we have followed through that issue and condoms were not lost at all. I would want to bring to your attention that condoms are given free of charge. Kaka bad migao mowinjo ne ni oganda jo Kenya oyudo thieth makare gisingore mar tieko ng'ur ma osebedo e wi chenrogi. Jotich ma omi abich mane oket thenge nikech weche mibadhi mane oluoro bad migao no pod ni pacho kabuchgi ni e nyim doho. We have the key thematic areas which are procurement, warehousing, distribution, transportation. We are focusing on that, and this is what has been really been put together, and the focus has been on improving on those areas to make sure that at the end of the day the supply chain is streamlined and the distribution of medicine is streamlined. Gedo mar od kano yedhe manyien dhi nyime apis maduong' mar KEMSA wach magigeno ni biro miyo gibed kod thuolo mar kano yedhe modhuro. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi.
Erokamano ahinya Judith Omondi. Kamachielo wadonjo e weche koro mag thieth e pacho. Weche mopogore gi mag thieth e pacho. Kuma ni odiochieng' manyoro piny mangima ne dhialo chieng' rayaw kata password. Odiochieng' ma kamano iyango e piny mangima mar puonjo oganda e yore mar bedo kod rayaw motegno ahinya to e masindegi koda simbegi mag ong'we yamo. Lydia Okeyo nigi lerno. Seche makoro wechego mag tudruok medo bedo kod dongruok. Ere ber bedo kod rayaw kata password motegno. Tich ang'wen mokwongo dwe mar abich higa ka higa. Piny ngima dhialo odiochieng' rayaw kata password. Pile ka pile, oganda kano nonro mopogore opogore e kor mbui kokalo kuom simbe mag ong'we yamo kod masinde midendo ni kompyuta. Nonro ma bende nyaka timnegi arita motegno to mana gi password. A password can be considered as a secret key or a secret identity that is used to identify you or authenticate you so that you can be able to access an online service. You need something that is not easily identifiable. So, don't use your cell phone number, don't use your pet's name, don't use a combination of your names. Think of something strong, think of something random. Kata kamano. Ponono ni password mari koket motegno, jomaundu nyalo bedo kod yot mar monjo nonro magi e kor mbui. So there are machines that are able to guess your passwords easily through some hacking mechanisms that are known as brute force mechanisms. There are also other hacking mechanisms that can be used to try and guess your password. So they'll just type in numbers randomly until it works. Kaka ndalo medo sudo, dongruok medo bedo e yore tudruok ka thoth kuonde kano nonro bende koro dwaro rayawno ma otisi ne password. There are applications, especially like as far as Google is concerned, it's called Google Authenticator. They send or they have a system that can be able to generate a code for you, and the code is able to it can only be authenticated by their servers. It's all out there to guarantee safety for your online accounts or your online profiles, security for your own data. Ma osemiyo jomoko tiyo kod rayaw achiel kaka achiel kuom yorego mag kedo kod wichwil mar password. Wach ma jolony koro kwedo mokalo ni mar ma miyo jonjore yot e monjo nonro magi e kor mbui. Jalony masinde mag kompyuta Fernando Corpato ema nofwenyo kendo kelo wach mar password e higa 1960 mondo mi ne omiyo jotim nonro donje masinde kendo yudo nonro mane gimanyo. E higa 2005, jandiko Mark Brunet nogolo paro ma dhialo odiochieng' password kokalo kuom kitape manondiko tek. E higa mar 2005, jandiko Mark Brunet nogolo paro ma dhialo odiochieng' password kokalo kuom kitape manondiko kendo tiso ni perfect password. E higa 2013, odiochieng' dhialo chieng' password no keta yanga mar dhialo ber bedo kod password motegno. Piny Kenya osegoyo kange weche arita mag nonro mag oganda kendo keto chike matayo arita mag nonro mar neno ni jonjore okomonjo nonro makamago. Kata kamano, otuchi moko to pod nitie mitudo kod weche mag password ahinya to seche ma bende koro weche mag yiero bende koro idwaro ni otim e yor mbui. Naulizana, mbona this thing was digitalized? Mbona password inakuja na gari na mashini iko hapa ndani? Eti bado wanaongoja wifi. Sasa mbona password inakuja na gari? Password. Hiyo ndio sasa sijui sasa niseme nini juu ya hiyo password. Password inakuja na geno podnitie ni otuchigo ibiro din kadongruok medo bedo e yorego mag tudruok. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Weche maga password kata sani bende mondo mi yud chenro ni mar RUU PINY okidwa password idwa mana mondo donje mbui mari mar Facebook acha yodwa achiel kachiel kopogore gi kanyo yodwa bende Citizen Digital Lab erokamano nyakuoma report maliw machalo kamano Lydia Okeyo. Nyakora moga jwang' mane makelo wa giko mag weche manyien okinyi makawuono mabiro en chenro mar nonro magazet kod nyawadwa Sharon Ong'ao dikono ne onone gi ng'a okinyi makawuono. Kete manaka awacho kaka pile ka remote mari mar TV mar Ramogi iba mabor ahinya kikere machini kod nikech mai TV kende mai neno dike makawuono ka wakwai mana mondo med mana kete chenro mar RUU PINY okinyi makawuono. Nyinga Kile Fasol Watch med neno Ramogi TV.
ma wantie sani, chal mar ngima osebedo achiel kuom ratiro mar dhano. Koro mabor imedo kilo 10 nikech kimedo kilo timedo bor. Omiyo wanuoyo kendo watimo nonro matut